Piny owacho mar jatend piny William Ruto oseyudo seyo mathoth kowuok kuom joked ne ratich oganda kod anyuola mane owito joggi e lwet obila chakre ng'anyo mar 2024 nyaka higani kuom rem miyo anyuola makamago ratiro. Kaka yo mar golo seyo makamano kuome, Ruto kod ogai mar ODM Raila Odinga ne ochugo aput moyiedhi mar miyo anyuola makamago chudo. Penjo kod kiawa mathoth kata kamano pod okwako apudno ewi ka bende odhi miyo jopiny mane oyudo hinyruok ratiro, mana ka jafwambo marwa mar siasa Chris Owino leronwa. Kaluwore gi ote mane ochwal ne jopiny kod piny owacho, tich maduong' mar aput makamano ma otelne kod Profesa Makau Mutua kod ogai mar Okinde pacho kae Faith Odhiambo en miyo chudo jogo ma oseyudo hinyruok kata anyuola jogo ma osetho e lwet obila chakre higa mar 2017. Kar riwo oganda jo Kenya, gwelo mar aput makamano osekelo pogruok mar paro ka kweth machielo sire lwedo e kinde kweth machielo to neno ni yo maber mar kweyo chuny jogo ma oseroch ratich kod obila en tero obila mane oroch ratichgi e doho mokwongo. Wami president marwa time mondo report makoro komiti moyiero ni omiye report ni jopiny nikech gidhi dadho jok mano hinyore. Iwinjo? To jok mano dhi hinyore madhi nyiso gi kaka gidwaro to gibe gidhi golo mawaidha gi kata advice margi ni jatelo piny waneno kodhi kama. Wadoneno ni best way watim kama. Nikech okapar ni komiti no nigi capacity mar wacho ni ng'ane no go wiye lisasi e bunge wamiye $5 million. Kapar ka justice is about pesa. To mokwongo victim en ng'a mano chamo tear gas be victim. Kai ogo tear gas oyudi e odi, are you a victim? Victim en ng'a? Magi gik ma chikni biro romogo. Giwacho ni dwa compensate ji from 2017. To jowa mano hinyore 2009, 2007 post election violence. Gito gin kanye. Jakara chuonyo mano wito monde ga ariyo gi nyithindo 8. Eto en kanye. Doginendo ka ng'ani biro dhi e court ka challenge ni obagua jomoko. Chik mabagua ng'ato. Any police mar serikal mabagua ji, bagua raia is unconstitutional. Gima duong' kabisa kamora mora anywhere en ngima. Kuongi compensate kapod wan gi court process. Ti compensate japenyne mondo life na kuma no gike kik chung. Kata kopono dhi e court ko follow court process ting miye kaka no nyalo konyore. Ko en go ken gi bill osiptal to sirikal ochulo bill no osiptal. Ken gi lisasi e dende to sirikal otelo osiptal maber mogolo lisasi go mothiedhe. To kane ntiere ng'ate no tur to kapok ne oter dhi e court process timiye kako nyalo konyore kapok odhi e court process. Court nyalo rumo miyudo ka dhano no thote to ni ilaw court. Achiel kuom weche 10 madito girimiti mar ODM kod UDA en miyo chudo jogo mobilo seroch ratiro margi kaka yo mar kweyo chunygi. Jonon siasa kata kamano nigi to ewi gimomiyo jatend piny William Ruto wuok mar luwo wachni e kindeni. Ng'eni serikal osekete kona gi jinsi. To gimanyo yo mora maginyalo ogigo. To ma achiel kuomgi. To gitiyo gi chik. Bai kelo chikni giketho katiba. Gima serikal nyalo timo, mabe I insist, gidhi deposit na declaration under Article 34(6) of the protocol establishing the Appian Code, so that victims mag human rights violations can take their case to that court. Mondo chulgi in accordance with international standards. Okni biri chuli ka 10,000, 5,000, nyathini tiiko ni elo. Kanyalo wacho ni ker mar Kenya onge adieri e wachni nikech do onge adieri mokwongo ok dino yiera putni. Mar ariyo adieri mare biro bedo ka koro lure gi kaka report ma jogi dhi wuok godo bang' timo tijgi kaka gidhi keto implement report no mondo koro ti. Ka giwacho ni report no waneno ni mirima ma jogi nigo gidwaro no migi omenda, mirima ma jogi nigo dwaro no timgi kama. Gwelo mar Faith Odhiambo ya put makamano bendo senyuolo paro mathoth kama kuom jonon siasa wachni en chenro mar sirikal mar ng'ado buombe Faith Odhiambo kuom keto sirikal tesre. Giman kanyo no oken employment, right? And committee to represent
interest mar victims. To king'iyo Faith kako segore kabisa e weche mag joma osehinyore, oluongo ni gin comrades en namba 1. King'iyo kata weche mag chike mag LSK, osechero LSK malo kocha. King'iyo kaka Faith osekedo ne gimoro amora mondo wanwang' reforms e Kenya ka en namba 1. Tiende ni ng'at mawacho ni Faith kik dhano bed gi confidence kuom mane ng'ama temo thiro yuto mar victims kata joma ohinyore gin. Aparo ni kuom bedo gi paro mar yiere mondo bed achiel kuom jok madhi bedo e committee mar compensation, kuoma aparo ni mano was the best. Nikech mae modhi yude opportunity itimona iwacho ni actualizing gik moko temo sebet kogore ne. Okang' makamano osemiyo okil Kamalo Kalevi Munyeri ochwalo paro mar thichoko Faith Odhiambo kuom mano ma owacho en riwore kod sirikal mar rocho ratich jopiny. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Jolony e weche mag teko ojiwo piny Kenya kod oganda duto e piny Kenya